mantiere kar kanyo bang' duoko penjo mantiere kar kanyo gi pach joneno ang' waduogane mondo mi waka to kodhi kama chielo. Kamano Cleophas, erokamano. Weche mek lwenje kind dhano gi lee waneno ka omedore. Gi sani nawinjo ni nitie around 24 cases Homa Bay. Kendo around Nairobi ka gi Kiambu County boseneno ka nitie cases mek ondiek, nitie cases mek lee moko mamonjo dhano. Ahinya ahinya to kalure kaka dhano nong'e, lee ng'enygi oluoro ka dhano. Kendo mondo iyud ni lee attack dhano en gimoro ma ok onego yie, to kendo sirikal ngima dhano en gima very precious. Ok onego bed ni ng'ato wito dhano, ng'ato wito ngimane kalure kod ni lee omonje. Koro ahinya ahinya onego bed ni wan kaka dhano nikech wariek, onego bed ni wa take caution, ng'e ahinya ni yore mage ma lee gi osebet ka. Kofweny ni lee nitie kumoro moko onego bed ni bede, onego bed ni wa report to KWS. To be gikawo ga kata ka? Gikawo okang' to gikawo nikech gimbe ging'e ni kopo ni lee gi okelo shida, en ni seche moko gibudho. Ama shida seche moko iyudo ni maybe ofis migoche seche moko akia gimomiyo nyalo bed ni gibudho ahinya, but anto nitie seche moko kech but ng'enyne to seche moko aseno ka gikawo okang'. Budho ma seche moko nyalo wacho ni gibudho. Niwinjo kata ng'anyo mag jopuonjre mag Multimedia University kotende kod wechegi mag monj ma ntiere ondiek kir mar Otoyo ma bende osebedo kacha ka monjo jogo mantie e skul. Ahinya nohinya japuonjre e skul no mana nyocha nono ng'anyo mar tipo ahinya apano ma Magadi. Giwacho kanyo ni KWS wago report ka report to ok gitim gimoro, imiyo gi mana seche kata buok kata yor ng'anyo mondo mi gino chopi. Paro ma Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ng'anyo ne ni moro bende manyalo konyo koso ng'anyo to en gima oyiene dhano, en a fundamental right mar every citizen. Kifwenyo ni to bo konyo kata wechegi mag nini, wechegi mag lee mag bungu kata ritogi bende mano yo ma ukawo ga pono mondo mi owinj kwayo kata ywak mar kosetemo report ureport to kune kawo okang' moro amora ikawo, to mano koro e gima the only other option makoro gidongo. Kichudo ka Multimedia University en achiel kuom communities manyalo pako ni modak adjacent to conservation areas, gidak machiegni gi kuonde ma irite lee. Koro iyudo ka ng'eny jok modak machiegni gi kuonde rito lee gi benefits ma giyudo ng'eny ne iyudo ka tin. To sirikal to onego bed ni temo, KWS onego bed ni through the government onego bed ni temo ng'eyo ni to communities gi gin to wakonyo gi nade kuom ng'eyo kaka ng'iyo gidak gi lee gi. Koro onego bed ni sirikal otem kanyo, to nyalo wacho ni KWS osebet e piny matin, but koro onego bed ni gitemo ging'in to jogi ere kaka ginyalo puonjgi, ere kaka wanyalo konyogi. Kech Multimedia Gate ni mana opposite mar KWS, onego bed ni cases ahinya go budho ahinya, though lee to en gima kata item area ma kanyo neno kobedo fence, lakini lee be riek, gimbe seche moko gibiro wuok oko, gidhi oko koni gimany ni to ginyalo yudo kata jamni moko be gimbe gicham. Koro ahinya ahinya to wamed take precaution, wamed rito alworawa at least, kasto jamni ma wabe wapidho kik waket jamni ma obed easy prey. Jamni onego bed ni iketo ichielo abila mar jamni maber, kech bini mago e gima attract kata ondiek gini kobe oko koni. Kiketo alwora ni be seche moko lil, iyudo ka attract lee gi machiegni kodi machiegni gi kuonde ma wadake gi be. Koro alwora wa wariti, ka nitie cases ma seche moko ineno jamni kumoro, tem at least report, kata kopo ni seche moko ineno ka in itim kari no, at least kata kopo ni KWS ok respond, to unyalo wacho ni wan wa report ma endi barua man wandiko ma koro kata kopo ni u follow up on compensation ma be wawinjo ka nitie pek no, to untie gi wach munyalo wacho ni nwatimo kama kama, gini nochakre higa mokadho, to wan kaka nochakre to nwasechako report. Koro watema wajiw ji ong'e kaka wanyalo dak gi lee gi. Kopo ni neno ka nitie lee moro kumoro moko onego bed ni dake, temi reporte, kasto wambo watem wang'e ni to wanyalo ritore nade.
ok oyienwa kao chike lwetwa mar nego le, lakini yie to yieni kopo seche moko ineno ka le ni dhi hatarisha ngimani. Oyieni at least iritri owuon. Kata kopo ni biro chuno kaminege, at least kata kinege to report ke choko yieni tem at least kata kopo ni ochopo kuma ng'ato negele. Tem report to KWS kon gini kama no chopo kama leni ne da monja ama leni ne nitie puotha ne tieko chama. Ta temo to kuom hawi marach kata hawi maber owito ngimane. Koro dhano temo ng'eni to wanyalo dagi legi nade to yore mage research poko teme yo ido ka kuonde ma ayo around Masai Mara Tsavo ginika nitie research mang'eny mitimo korka human wildlife coexistence kaka dhano nyalo dagi le, lakini yo piny luo koni ofwenyo ni weche le poko mi pek ahinya. Kata kopo ni wambe nitie le mang'eny mwan go e gwengewa, ngo beni miyo pek lege wakwayo mondo at least organizations moko bobi kaka wambo watemo tiyo ahinya around Ruma National Park. Organizations moko be nyalo biro oriwa lwedo wamed timo research, wamed ng'iyo ni to legi mantie e gwenge ma Western Province as a whole inyalo dak kodgi nade. Jogi nyalo ng'e ni to gimbe nitie compensation magiyudo. Kopo ni KWS ok nyal miyo ji compensation, be nitie chenro moro minyalo kel ki mabedo supported gi maybe another organization manyalo konyo at least mondo compensate ji mondo ji odag gi kwe, gimbe giyude faida mar dagi legi. Erokamano ahinya. Ng'ene waduogo mondo malera ne mathoth.